Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' weche manyien magoimore. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oseyudore kama poth ewi seyo mar tiyo marach kod omenda mag jopiny kachiel gi rem chopo singo mane omiyo jodak ma Nairobi. Kata MCAs mag kaunti ma Nairobi mawuok e riwruok mar Kenya Kwanza bende osebedo ka seyo Sakaja e dweche 2 mokalo. Korka kore Sakaja wacho ni midhiero mage ikelo kod okang' mare mar tiyo kod ogai mar Azimio kata ogai mar ODM Raila Odinga. Jafambo marwa mar siasa Chris Owino menyonwa liet mar siasa ma City Hall. Kata odoko ni liet mar boma maduong' ma Nairobi thothne yudore e kind degrees 17 nyaka 26. City Hall osebedo ka ochwakore mohewo degrees 40 nyaka ne Arthur Johnson Sakaja donje e apisi higa achiel kod dweche 9 mokalo. Chia, sunga kod nyadhi mane Johnson Sakaja odonjogo e apisi osebedo ka dok piny kaka ndalo medo kalo. E dweche 3 mokalo, Sakaja oseyudore kama diny e weche mag tiyo marach kod omenda mag jopiny kowuok kuom jotelo mag kaunti ma Nairobi. E giko dwe mar 4 higani, Sakaja ne omako dhoji mathoth bang' wacho ni midhiero mage mag siasa e kaunti ma Nairobi en kaluwore kod okang' mare mar tiyo kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Adiera mar wachne ni kanye, to ka en adier, en ng'ano ma ok mor kod osiepe kind Sakaja kod Raila Odinga. Wach magolo ma Sakaja ni corrupt en rieko magoli office. Gimido golo office en dhaw margi mar UDA. Ang'o miyo Sakaja in kedonjo office to ni chako tiyo gi jo Azimio. Mikao kombe mag ministries imiyo jo Azimio. Ikao kombe mag chief officers PS imiyo Azimio. Tidano gole e komno mondo mi jalupne okaw. Keje moko bentie maparo ni nyaka ne los Kenya pok bedo governor e Nairobi ni. Anyalo wacho ni tende Kenya Kwanza mosego Sakaja onge. But Sakaja en mano osepenje mana questions. Hard questions maseche moko okodwa nodwoke. En ratich Sakaja Mati Musiep kaka ja Kenya who is an adult of sound mind. Mati Musiep kod ja Kenya mora jatelo mora. En gi ratiro Mati Musiep gi migosi Raila Odinga. Nikech aparo ni bi osiep gi okochakore sani. But gima nyaka ng'e ni wan sirkal en mare. Oyiere gi jo Nairobi mondo mi o deliver services ne jo Nairobi according to the constitution. MCA Makari Obangi North Joel Munuve, achiel kuom jotelo ma osebedo ka kidho ten Sakaja, nyiero wach makamano kendo kwero Sakaja mondo we pondo e tok Raila Odinga. Baba does not stand for corruption. Baba ose fight corruption e country ni kabisa. Baba odwa devolution o wak maber. Nikech en baba mar devolution. Kendo onyalo ketho devolution adier. To mano jo ma dwa ketho nying baba. Baba onge kanyo. Koro en kantie mibadhi mogro kae modwa chame. Endonge ong'eyo kuma notere pesa no. Koro oher gi baba wa en ototho mare. Mabiro e kinde ma weche moko bende osebedo ka fuong'ore ni ogai mar ODM Raila Odinga ne oluongo romo kod jotelo duto mag ODM e kaunti ma Nairobi e dwe mokalo kendo nyisogi mondo giti kod Johnson Sakaja. Dibed ni Sakaja wacho adiera e wi tiyo kod Raila Odinga kose. Jakom nyicha onge nchen Dubai. Koduogo no dichi kodhi konjo piny ma Embakasi South area mar kwa Ruben. Romo miwacho no en miriambo pok oromo gi jakom. MCA Malindi Ward Ochieng Jera lieko ni lweny magoyo Sakaja e City Hall en amen mar siasa e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi. Sakaja ka ni yiere no wuok e tok Mudavadi. Mudavadi amnoso kende Nairobi kai. To Deputy President oparo ni ng'ama nyalo chung' kode mbele kai en Mudavadi. Koro samoro pache ng'ise ni Sakaja wero thum mar Mudavadi.
pengine bwana ni observe interest mar chama nikech again ko yieri gi chama nyaka follow instructions na itigi interest gi manifesto be mar chama. Koro kaka Gachagua ong'iyo gi lens mar bwana ni ok use manifesto marwa, ok ti ne jopiny kaka nowacho, kaka nowachano kaka chama, then again and right. Nikech manifesto mare and what they talked about inikia anakia. Koro anakia lens ma bwana Gachagua deputy president wa Kenya ni notiyogo. Kweth masiro lwedo Sakaja wacho ni MCS kod jotelo ma Nairobi masiko seyo tend Sakaja gin jotelo man kod agenda magi mag siasa ma ok konyo jodak ma Nairobi. Asefwenyo ni kom governor ni kikawe Nairobi kae to tiyo gi bicho kiyot. Nikech jomoko nitie man gi interest mang'eny magombo no bir governor omiye tich moro ti to koko miye to governor rach. Jomoko nitie maparo ni pesa montie ma governor nyalo chiwo ni jika chamo koko miyi to governor rach. Chris hiyo kaka Joel Munuve an pokatieko tich mar ward na mar Kariobangi teng'eyo giwacho niya, a good leader will not think of the next election. A good leader will think of leaving a good legacy. To leaving a good legacy nyaka iti maber, iti ni jopiny. Koro an sani aonge interest mar koma mora mora. An sani an atiyo e koma mar ward na MCA. Kata king'iso wach mar MP mano aonge kanyo. Kata kamano nitiere yiero kind jotelo ma Nairobi ni tend Sakaja ok osechopo singo mage mane osingo ne jopiny. E komachielo moko kuom jotelo neno ni Sakaja pon gi thuolo mar higni 3 mar chopo singo mage mane omiyo jodak ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotend jopuonje mag skunde sekondar ma Dundo